Angocha king'iye kod angolo mari mar janon weche mag siasa. Bende kaluore kod buche mag Gachagua notere doho, bende gintiere kod mise motegno mano mar kwedo thiche oko e apisi. Nikech adira kwa ng'iyo, kar mondo mi nochimre achima ter gi wach mar thiche oko e apisi kaluore kod grounds abich mane od bura mar Senate oyude godo. Nikech Senate kacha wanyalo wacho ni yes, senators ne vote ground ka ground. Matin ne giyude kod ketha abich, ketha auchiel to ne giwacho ni mago yom ok wanyal thiche oko e apisi. To kwa ng'iyo grounds abich mane Gachagua othiche oko e apisi, wanyalo wacho ni Senate nong'ado bura ni othiche oko. Kata kamano, Gachagua kano dhi e doho kacha ka mondo chimra achima gi wach thiche oko e apisi, en koro chako gi wach jong'ad buche. Wacho ni oyo jong'ad buchego okoromo mar mondo mi owinj buchega. Bende ntiere kod solid ground mar bura mochwale doho king'iye kod angolo mari kaka janon weche mag siasa. Joyce mana kaka na nyisi cha ni kuma gino chopene to koro ena siasa and delaying tactic ma deputy president temo keto. Nikech kineno legal process te onge kuma jo legislators time makosa kata chiel. Inyalo wacho ni aneno kano wacho ni judges gi ni noko ningo bed ni ngamo yieroge. Mana kaka wacho no kopo ni ne en ngama nigi case ma strong adier to grounds abich mo yiere ka emo ningo bed ni magi gik ma okindene no setimo research be mani tero doho ni Gachagua ne bedo impeach on this and this but one get defense on this and this. Kama ne bet no nyalo mako go bura motegno ne en kata kar gimoro ni nokomiye a right of hearing kech macha kore mane chalo do Senate kacha right of hearing ni ne thuolo pod ne nitiere nikech kineno kata kalenda mar Senate kacha onge gino mano keto mana ni nyaka chieng' cha ni tema ne ngade bura nitie thuolo mane gino chiwo malach miwuoro to kata mana mar Senate ka bang impeachment thuolo pod miyo ker wigi ariyo, that is 14 days mar yiero mabe ker kose yiero ng'ato within 14 days pod chiko miye nyaka 60 days mar omiyo parliament 60 days mano is a whooping 2 months mar approving. Koro magi gik monigo be ni no makorego maybe Russia nango tango momiyo grounds mane abede impeached gi abe kora chwale doho gin grounds mar moko winjore kalore gi evidence mambe ango magi ma koro bura tonge go motegno temo miya nyisi ni anto aneno gi kawuono to stay order ma nyocha no miye ni mondo kik ndiki bed sonene ana chich ni dipo kaka wuono doho dhikire oko to mana reason ma micha nikech this is an arm of government moka par nika the legal process ma ne monigo be ni koro maybe you give a ruling to setimore maber throughout nikech gome wacho no timore maber iseneno kata ka before Gachagua no setemo kelo no setemo mako regi buche moko kanyo during the impeaching process but all the time court ineno mana ka techo giginego oko court ne wacho ni mano weche monego be ni solve gi parliament within the process tinde ni kata mana judiciary somewhere ni the legislator benitire kaka katiba protect kendo miyo gi ratiba maber kaka ne golo Gachagua koro no gidwa interfere. So I don't think nika legislator timo gicha maber mochupe level no executive channel setimo mare nikech ka nenye Gachagua sebedo impeached to the head of the executive is the president embo said go ahead mo nominate nyaka ng'ato mo miyo nyaka od bura mabe od bura no chiko miyo gi timo vetting bose timo vetting mose podho ng'ano. I don't think the judiciary